Erokamano nyakoromo kuom medo keto Ramogi TV chenro mar oimore. Wadhi Ethiopia. Jalar kom mar riwruok mar pinje Afrika, Raila Amolo Odinga kod jochung' mamoko dhi nyime kod timo ikruok motelo ne twak ma gichano bago kata biro bagi odiochieng' ma kiny Addis Ababa, Ethiopia. Marango jal manigi oteku mar kawo kom tend riwruok Afrika mano AUC e bwo commission. Jalar kom no kiny idhi dadhogi maler agenda magi poni oyiergi e komno. Twagno ibiro kelni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen TV kod Inoro TV. Judith Omondi ni kod mathoth. Jalar kom tend riwruok pinje Afrika AUC Raila Odinga nyoyudo rwak makende kuwuok kuom jalup jambetre ma Kenya e piny Ethiopia Petrolina Were e paw ndeke mabole e boma ma Addis Ababa. Bang' ma Raila ne ochwal nyaka e log tich mar mbetre no, kama ne oromie kod jogo mabende laro kode komno, Mohamud Ali Yusuf mar Djibouti kod Richard Randriamandrato mar Madagascar. Jotelo adek go osetimnegi ikruok motelo ne twak margi kiny tich abich kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia. Twagno dhi nywando kido mag dhok auchiel ma itiyogo e Afrika kendo madhi konyo jolar komno e lando agenda mag-gi e pinje 55 mag Afrika. Magi dhi nyime kinde ma jalar kom Raila Odinga pod dhi nyime kod kampen mage serombulu mar bedo jaloch e yiero ma dwe mar 2 higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV.